that's the whole point. Ni ntiere ng'anyo ma peaceful. Kata en mana ng'anyo ma peaceful. Of course, nyako tafia. Nkech kata bednwa wacho ni koro kaka Azimio wacho ni oganda kik tigi matatu. O wuoth gi tiendgi. Dongeni mano jo matatu dhi lose. Koro ng'anyo of any sort will affect economic performance and production. Koro gima Jacqueline no wacho en adiera. But on the other hand bende kato bedo ni onge ng'anyo. Jo ohala winjo matek. Nikech tax upon tax upon tax upon tax. Tax ma jogi oketo, ushuru ma jogi oketo ng'eny. Koro miyo go ohala bedo matek. Emomiyo kato bedo ni at least gi lose 3 billion in a day, but gima gi lose in a year nikech Finance Act ni duong molo 3 billion. Koro ntiere jomoko mandio I lose 3 billion but secretly to support ng'anyo. Nikech idwa ni gini ogol iyude thuolo maber. But on the same note also korka uchumi koni nya mor kasomo ni stock market oshrag of gino ntiere gimwaluongo ni political risks. Political risks ma biro nikech siasa. Tena ni market ong'eyo risks mag siasa gi oneno ni gini ok dhi tungo piny, gini en mana democracy at work. Manji koro ineno ka investment pod dhi mbele e chiro mar